Jodolo mag kanisa mag Adwen e kaunti ma Nyamira ogo dhogi piny ka gikwedo ndhicho kod nek mar Jo-Kenya mawachore ni timo gi apisa mag obila. Ka giloso e nyasi mar yawo ayanga kanisa mar Eramba SDA mantiere North Mogirango e kaunti ma Nyamira, jodologo nokwayo jatend piny ni mondo mi okaw ne obilago manego Jo-Kenya ondamo mager mar chik ni mar gin ema owinjore gichiw arita ne Jo-Kenya. Kotelnegi kod jakom kanisa mar SDA bade ma Nyamira William Ongaga, jodologo bende nokwayo Jo-Kenya ni mondo nya kwe kata e seche ma gibago ng'anyo mamuol ka gimanyo ratiro margi. Bende gikwayo ni mondo mi oru nonro mar yango jok manochiwo lwedo e nek ma japuonj Albert Ojwang mondo mi oyaw negi bura e doho. Kama viongozi wa kanisa hatuwezi tukafurahia mambo ambayo wakati mwingine tunaona ya mauaji kama la hili bunde kabisa la Ojwang ambaye ni kijana tena mmoja tu katika familia. Ningependa tuwakumbushe viongozi wetu kuanzia rais na wengine ya kwamba ukipatiwa kazi ya uongozi, you are only a steward. Wewe unamwakilisha Mungu. Amekupatia viumbe wake mikononi mwako uwachunge. Kwa hivyo rais ajue ya kwamba tunamuombea, let him rise up to the task, kuhakikisha ya kwamba amekomesha mambo ya abduction pamoja na mauaji, kuwe na amani. Ni vyema watu kusimama kwa ajili ya kuuliza serikali ili ipate kutoa haki kwa wale ambao wamedhulumiwa. Lakini tufanye hayo kwa njia ya amani. Kwa vile two wrongs will never make a right. Tunaomba amani, tunaomba usikilishano, tunaomba kusaidiana na kufanya kazi pamoja, na tukumbuke watu wote kwa ujumla katika taifa letu la Kenya.